Erokamano Joyce. Kaluwore gi chike ma oketi sani, thoth gi ok gin chike manyien, gin chike mosebedo kanyo. Ema ni jomoko implement gi to jomoko ok implement. But gin chike ma wasebedo go, kata karu kaka ng'ato donjo nyaka owe kipande, nyaka ondik details gi. Kuonde mang'eny kidhiye, mago gin gik mitimo ma standard. Ok gin chike manyien, en mana implementation. Mar ariyo, mana kaka iwacho, nek madhi mbele sani ok en limited to ute koyugi Airbnb. Waseneno in the past few months, nitie nek manotimore kata nyithindo chikore e room, kata ng'ato dhi limo osiepne moro, nek wuoke. Koro kabi wacho ni en Airbnb kende. Koro gima sirikal kata authority onego tim, onego gidhi to the root cause mar nek madhi mbele gi. Kaka okilo wacho ni gitemo wuoyo kata gi jopuonjre. Yudore ni jopuonjre gi gin the easiest target. Most of jaminego gi yudo ka en student ama former student. Koro ber ka riwruok mopogore opogore ma deal gi jo youth ama kata jopuonjre o enlighten them okon gi kata kaka ginya carry out themselves. Kata ka gidhi limbe chon jonyuol ne puonjo ji kata kidhi limo osiepi ma wuoyi tikoni ni osiepi moro kowi. Samoro in ikia gimomiyo ikowi, janyuol to ng'eyo. Kata Uber sani gin gi feature moro ma kidho Uber tinyalo share ride. Same details mobiro ni no inya oro ne osiepi moro, ng'e driver moting'i gi namba. Mapono gimoro timore ni to nyalo identify. Koro thoth chik gi nitie, ji mok lugi. Tiparo nang'o momiyo ji ok lugi, to bende ponono wanyalo wacho ni ang'o momiyo weche ma kamagi wasebedo mana kwaneno e Airbnb. Ponono ni en mana lwasi ma ponono Airbnb nitiere godo mopogore kod magawa mamoko ma gigi timo